Basi ya kwa mga juwa koni maber kabisa kanyo endo ni an ka giwuoyi malich ahinya mosebedo kochung' kode weche na mag social media. Iluongo ni KP Wuod Uyoma Kubor. En mosebedo kochung' kode nyaka nachak weche na mag industry mar entertainment. Wajiri kode chieng' ma kawuono kendo ni mondo wakonji duto te nyikwane mondo ajwang duto te joma bet lwetgi nigo manyalo miyo joma onge go support. Wakoni maber kabisa kanyo endo ni gimoro amora minyalo support go ng'ato miye fully, support fully. Wajiri ka Wuod Uyoma mosebedo kochung' kode kata weche na matindo tindo okanyal timo neno. Badadwani mondo akonu mana achiel kende kano luonge Ramogi TV Royal Media Services Nairobi to Mall. My girl Manuchung koda ke Wuod Uyoma Manuchung koda kono Zoom kapira there's no any problem. Once ninjo go sero ni poster to I will shut out. Agiri no oro na fare mano tere Nairobi kiduogo. Kendo machaka kwe nyange ng'ato machaka go kendo pesa machulo. Ke Wuod Uyoma. Nyasaye mondo gwedhi Wuod Uyoma. Imed konyo ji kendo med chungi upcoming comedians, upcoming artists. Chungi ji duto tete. Mausiep ina place ina janadi. Ukende nusiepwa. Adwani mondo akonji duto te Profesa Matanya Kwaro Musa Gwata Misenga Lwaji Kwano Rano Gena Koko Dom Kid Bruce Japeto Omari all MCs duto te. Adwani mondo akonu maber kabisa kanyo endo ni mailuongo ni KP Wuod Uyoma nyathi Uyoma Kubor. Osebedo kochung' kodwa kendo wuoyi malich ahinya ma jok mosenene kata jok moseng'eye kata mawinje wuoyi mok yot. Wami uru joma onge go support wakony uru joka mondo an osekonya magini ka Nyasaye oyawona yot an bende chieng' na kony ng'ato kaka an be KP okonya. Ng'eni ok en kata nyuonda en mana osiepe maroma kode online. En mana osiepe maroma kode online. Osebedo kochung' koda since nyaka nachak weche na mag social media. Wuod Uyoma sani ni kuri chalo tong' gwendo mating'e yani bobo machalo kama nikech osiepe mosebedo kochung' koda mose jopiny nyakore mondo jwang. Okay. Kamano uru amoso ujigo tete kamano mora mautiera amoso kendo kanyendo ni apinye wiya uchake maber tuma kinda uchake matek kelo gwe ahero ni mondo ng'ato katika ntiere gweno moro mogo koti dala kaka gweno ji mia hadi diede kata ka ntiere kata wendo mora manitie dala mokon gi nyawadgi kaka wendo no timie mor kata ka nitie jang moro miyo ka yiere jwa kaka jang ikang ginde rusi mie mor Ozuga beta elosiemna mawaromo yier Kenya kae mae ng'eni chuny Kenya ikweta kala kia wakati ikweta okala ka kae ng'eni koro kae mae polo Boss Knives Amata Boss Knives Ogina Koko Ida janabi Abisi tuango janabu bine usiku kudugo Kenya but wadwani mondo wakonji duto te wang'lati son comedians ni KP Wuod Uyoma munene okopuonji ng'ata en ready mondo konyi ng'ata kaka osebedo kokonya. An bende ok iya leta ahinya mani ng'ama okonya ok adwani mondo isopi nyaka konu mondo un bende nyalo wuok kodgi KP Wuod Uyoma kaka ichung' kode ni chak ichung'e kata gi MC moro mosna Lydia kanyo kani Ramogi iluongo ni Lin gi DJ Kono to gi Big Wuod Bonyo to gi Lydia Koth wamoso kumora mora kanyo mauntie KP Wuod Uyoma. Yes Wajire ching baba koro Surenge wadi elani zadi One more work. Thank you very much.